Kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Ageno Chieng mari bedo makare janeno mar Kalatvlive kamora mora ma entiere machiegni weche manyien e kidienindi mar Podho Chieng nyinga Joash Odhiambo Mitula. Wachako kama udone iduolo nogo modiedo kar kende mochung'ne tawo yiero kaachiel kod yango keyo pacho kende IEBC kwayo oganda jo Kenya mar mondo mi oti kod thuolo mar juma achiel modong' mar mondo mi gimole kendo gindikre kaka jolut ombulu e kuondegi eko mag lut ombulu mopogore opogore e chenro mane gichako e giko dwe nendo mar adek kendo dhi rumo e giko dwe niendi kaluwore kod achiel kuom commissioners e duolo nogo manendo Hassan Nur Hassan oyango ni chenro kata odiochienge ok gibi medo kuom manendo jo Kenya oti kod ndalo 7 modong' mar mondo mi gine ni gindikore kaka jolut ombulu kata loko ombuchgi e kuondegi eko ma gidwaro motelo ne yiero maduong' ma higa manyien mar 2029 ka nyaka gisani kwan oganda jo Kenya moyo 1 million in mago mosendikore. To reach themselves, we have brought kits very close, registration centers very close to them. They are being done in constituency offices, they are being done at Huduma centers, so an opportunity has been availed for everybody. I'm appealing to the people of Meru County to come out and register in large numbers these few days remaining so that they can meet their targets. Hatukosi changamoto hapa na pale. Mojawapo ni kuwa kuna wale walijiandikisha kuchukua vitambulisho. Tunapata hizo vitambulisho bado zingine hazijafika. Hilo ni tatizo kubwa sana kwa wale ambao wanategemea hizi siku 7 zinabaki. Lakini pia kuna zile vitambulisho ambazo zimelala kwa NRB kwa watu wa vitambulisho ambazo vijana hawaja kuja kuchukua. Tungewahimiza waweze kuja wachukue na waweze kujiandikisha. Jopuonje sikunde eko mag sekondar mapiny kata junior secondary school se pacho kaendi obuogo mar biro rem mar yawo sikunde ogogo kochopo juma nindo kata kinde ma jopuonjre biro dok e sikul ponono koro kondege nendo mongirore kendo chulgi osara nendo mantiere kare ka gitwa kod jofwambo e kinde ma gibago ng'any counties eko machalo kaka Machakos kaachiel kod West Pokot giyango ni gionge orak mongirore kendo omenda mimiyogi en manendo matin marich mokalo ma ok nyal konyogi ka chenro eko mag thieth bende ok giyude yo makare kaluwore ni okumba mar thieth manendo mar SHA ok ti e yor nendo makare ka gisingo mar biro neno ni girocho chenro mag somo kochopo odiochieng' nendo ma iyawo sikunde. We note that most watchmen and cleaners with no formal education earn better than these intern teachers who are graduates who trailed to get the best grades in education ladder. Furthermore, these intern teachers are overworked in their stations owing to the teacher shortage. The court has already pronounced that internship is illegal. So we want to tell them that they should be ready. They should be ready. Medical cover ambayo inafaa walimu. Hawa walimu wamechoka kutumia mitishamba. Hawa walimu wamechoka kutembelea waganga. Kwa sababu tukienda hospitali tunaitishwa pesa zaidi za kulipia. Tukiingia kwa mahospitali tunaambiwa network haifanyi kazi. We are saying confirm the 44,000 teachers, and on Monday we will down our tools and go to the streets. Jopuonjre kate ruoko nogo mar Kenya Institute of Management machuok kima koro gi kinde ni ndio kwa kod jotendgi mar mondo mi gibedi kod horuok kata gidenyuok kinde ni ma bende koro kate ruoko nogo duol mochung'ne weche gi kuma gisomo e kuonde tiegruok mag tije lwedo koro nyomayo gi kanyendo obok kata lesena manendo mar dhi nyime kod chenro mag yanga ma ibiro kaluwore ni oyangi ni gisebedo ka gichiwo puonjo gogo ma bende oluwore kod dwaro mar tat somo mago eko ma kuonde tiegruok mag tije lwedo kendo jopuonjre mane osomo kanyendo ma oyudo bok chakre higa 2018 oyangi ni gin jogo eko ma bende ok owinjore mar mondo mi bedi kod bok ogogo e kinde ni ma koro gimanyo kaka ginyalo resore.
Longano Jijo John an japuonjre Kim kaendi Kisumu. Adwa kwayo jopuonjre duto mag Kim kamoro amora magintie across all our branches duto mondo wabed gi kwe nekech weche manitie manowach kod Tiveta moko kuomgi gin weche ma nyaka walu maber kabisa mondo wangi adiera margi, lakini wamor nekech our CEO osetemo kabisa kendo in communication already gi sirikal kendo weche gi ibro losgi as soon as possible, but to our students we maintain calm kamoro amora ma wantie, kik wabed gi koko ka weche gi pod ilosogi gibro miyo way forward. Aparo ni gintiere in gi partnership gi other institution mag samoro kaponi Tiveta bro shikilia kama giwacho to Kim nyalo place us into other functional institutions. Koro nyithindo kik bed gi wasiwasi. Bradley Omondi, I'm a student here, and we would like to confirm exactly what he has said. Yes. That this is a very, in fact, this is a nice place, and this school has been here for long. Yes. And we still need it to be here. So whatever situation that is on hand, we need it fixed as soon as possible so that the normal programs can go on. Kamisen matayo chendo magapisas magobele pacho kende manendo po National Police Service Commissioner kurogi kinendo ya wapisi margie county ni ndima Kisumu manendo made konye chiwo hocho ne apisas magobela kalore kod ngima mar obwogo. Chendo machalo kama ende mabende kronote le koda ajakoma mar kamisen machalo kama nendo Laktar Amani Kombora kachiel bende koda commissioner gwengi Kimanyanza manendo Mikae Flora Muroa krodhi neno ni apisas magobela ngima gi mar obwongo obedo kare ka okalo yepo nendo mar apisio nogo magidhi yude hocho. Privileged to host the National Police Service Commission, led by the chairman, Dr. Komora. They are on a familiarization tour. As you may be aware, the commission is relatively newly appointed. So they are here to familiarize themselves with Nyanza and of course get to know some of the challenges that the police officers around this place are facing. This visit provides us an opportunity, one, to come and see and hear from the ground on the issues, more so contextualize now our policy interventions, because you will appreciate the fact that the National Police Service Commission is established to steer the human resource management aspects within the National Police Service, and wellness is one of such, because a mentally stable officer then carries out their duties in a secure manner. The discipline is improved, their performance is improved. So we come in to provide that support to the National Police Service. As we seek to review their terms and conditions, including salaries, including allowances, we also have to ensure that they are mentally well and stable for them to secure country, because they provide a very critical service, and it behoves on all of us as stakeholders to mind their welfare, to mind their status. So as we do the reforms, and this comes within the space of reforms, as we do the reforms in numbers, improving the numbers. Last year we hired 10,000 police officers. There are possibilities of hiring another 10,000 this year to ensure that the numbers, the headcount is adequate to secure country, especially now as we prepare to head into the general elections. Kweth mag jotelo duond bu siasa mar UDA mawuok e kaunti no ma Taita Taveta koro dok ne kanyendo jalob jotend piny Kenya Ngire Abraham Kithure Kindiki magiyango ni oseteno jotend piny Kenya yo nendo makare nyaka no kaw lemo machalo kamano kendo chendo mag dongruoge mathoth malich mokalo jotelo ariyo wiko osechwalo kanyakla ka kitwako jo fwambo gi yango ni Kindiki kod Ruto odog mana kaka gintiere no endo e yiero no endo Wechemanyien mar 2027 nikech gitiyo maber kendo kaka oganda makono gisudo dongruoge kopogore koda gedo mag apini gedo nendo mar ero mar gacho kole kind chendo mamoko mathoth magiyango ni Kindiki kod Ruto osechwalo negi. Fananisha na wakati huu tunaona hata sasa rais anafanya kazi na nguvu zake zote. Tumeona miradi kadha wa kadha hapa Taita Taveta, si reli, si barabara, yani miradi ya kupigiwa mfano. So kwenda mbele tunasema
mtu akifanya kazi vizuri anafaa atuzwe, si kwamba na kutuzwa kwake ni kwamba apewe chama kingine aendelee kusaidia rais. Tunasema ya kwamba Kindiki na Ruto waendelee awamu yao ya pili, ili after hapo ndo sasa tutaangalia hizo sehemu zingine tuone kama kutatokea watu wengine ambao wanataka hiyo nafasi. Lakini sisi tunamshinikiza rais, tunaambia ya kwamba sisi kama vuguvugu la Ruto 10 bila break limeidhinisha ya kwamba waendelee na Kindiki 2027. Na kwa niaba ya Ruto 10 bila break movement Kenya mzima, tumeamua kwamba tutasimama nyuma ya Profesa Abraham Kithure Kindiki. Kazi yake ameiona, hata tulipokuwa pale mkutano pale State House wakati ule kama aspirant, tuliona alikuwa anaweza kueleza ile bottom up economic transformation agenda bila wasiwasi, hata bila kusoma. Edwin Makeno raticho ganda manendo mar KNHCR yango ne giseyudo kwan mag jo Kenya marome 1,800 mabende koro ne oyudo chiegni nade kinde ng'anyo mago mabende nobagi pacho kaendi ka johera gi nowito ngimagi, moko noyudo hinyruok ka moko bende koro nowito anyuondgi. Kalore koda jakom maduol machalo kamanindo manindo Mikayo Ganga oyango ne koro magi joma idhi yudo kanyindo chudo mar omenda maromo shillings bilion 2 manyocha ne osekale koda od bura nendo mamalo mar mondo mi koro ne yud chudo makamano. Kalore kanyindo koda lipot onogo kata 10 points agenda mane mosenendo Raila Odinga kaachiel koda jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto ne oketo e kogi kinde mabende ni chuogo piny owacho mamanywanda kata abroad based. Other violations, we are yet to consolidate the numbers, but for victims of protests and demonstrations, we have a consolidated figure of about 1,800 victims. Compensation is just a way of saying pole. It may not bring you back to where you are. So when you're looking at reparations, it's not about paying people. And I think that's a misconception that people have, that it's about paying people. This is a totally different process from what the courts would look at in terms of awarding damages. These are not damages. From our perspective, there's probably a gap in terms of how police manage crowds and assemblies. So one of the aims of non-repetition is to have legal reforms to address the gaps that are in our laws, to address the practices. Ekine ni ndima mogo kumrowere koro bago ng'anyo buore Nairobi ka gikwedo kanyindo medruok mar nengo nendo mar modhi e pacho kaendi. Jatend piny Kenya moluor William Samoei Ruto katwak e boma manendo mar Rome e piny nendo mar Italy okwedo malich mokalo ng'anyo machalo kamago ma owacho ni ok owinjo bed ni bago kalore ni ng'anyo ok nyal duoko piny nengo modhi mabende koro kele kalore koda lweny mantiere kind piny nendo mar Amerika kaachiel koda piny nendo mar Iran. Oyango ni kweth makwedo piny owacho owinjo pedh lai makare koda chenro mamoko mabende koro ginyalo reso godo oganda mapacho kaendi ma ok ni gisiko mana ni one term kata Ruto must go kaachiel bende koda bago ng'anyo. Okay, thanks. It's great, fantastic. Things are, that is the future. We're going to develop new infrastructure. We're going to generate energy. We've already figured out how that is going to, we're going to do dams. We already have 12 identified dams. Eric, with Kimodo, I already have a brief on the first 12 dams. And then we move the country forward. Don't mind about the naysayers and the other people there. They are just talking. They do not have a plan. If you ask them, what is your plan? Ruto must go. How is that a plan? How is that? It is stupid. What is, I'm yet to hear them give us an alternative plan, There is none, You saw the other day when we had this
challenge of war in the Middle East. And naturally, prices of oil products would go up. Everybody expected that. Not in Kenya, but everywhere. And then you hear somebody saying, oh, we should go and demonstrate. Really? How will a demonstration bring down the cost of oil products? Wamake managi kanyende kidieni ndi mar podho chieng kata kamano turi kodwa komolo sa achiel kidienyo nogo mar machiegni pacho ka achiel koda sa adek kidienyo nogo mar ng'endo weche mibiro yudo weche mamoko mathoth kaka gimedo molo nwairo kamano kuom ne bedo koda chakruok nyaka giko nyinga Joash Odhiambo Mitula.